boro kata kamano bilion 3.69 kende manotikodo e yore mag dongruok ka counties tiyo kod omenda mathoth e yorno mano mar recurrent expenditure bilion 51 ka bilion 43.7 itiyo godo e gino miluongo kanyo kod dhongere ni personal emoluments. Ang'o matimore ahinya to e dweche adek mokwongo mano mar hik omenda manyien. Adwa nachak kodi Kennedy Ondiek mana mapiyo piyo kalore ni mae twak mwa koro waloro godo twak okinyi makawuono. Ang'o matimore e counties magwa? Kwota mokwongo waneno ka onge chenro moro amora mar dongruok. Moko kuom counties 20 pok otimo chenro mag dongruok. Kisumu kaachiel kod Siaya, counties magwa makaluo ka counties 27 kende ema bet osetemo e yore mag dongruok. Yeah, aparo ni wang'iyane critically ka wadwa wuoyo about counties wa nikech ing'eyo number 1 iwinjo ka jogo wuoyo about revenue magichoko. Usuru michoko kuom Financial Management Act, PFM Act, Public Finance Management Act ok oyiene counties tiyo gi pesa magichoko at source. Nyiso ni pesa magichoko nyaka dhi consolidated fund first koka giduogo back to the county based on equitable shareable revenue. Mind ibiro yudo ni cow time. At the same time, first quarter and period makoka itimo gimiluongo ni initial planning nikech ing'e ni counties operate gimiluongo ni annual development plan. Annual development plan ni ema inform gimiluongo ni appropriation bill ma en budget ma county government kadho. Koro sama gine first quarter nyiso ni koka gichako implementation ma the budget cycle. Sechegi wan gi gimiluongo ni procurement act ma design ni to development projects owinjo bed ni bedo implemented e yo machalo nade. Mano chalo makati bime national government. Ibiro national government bende sama gichako the first quarter gitieko mana development manyocha overlap into the from the old financial year, but new developments based on the budget. And apparently budget controller also sometimes when not inform the public, onego be no inform the public based on the projects which are already scheduled for procurement. Because the procurement process chakore some decide which projects to be done. Because we decided, then it a process ma procurement. Koro procurement process nigi ndalo ne nyaka land gigi nyaka ket gi evaluation nyaka tim award nyaka tim everything. Koro bro ni period ni kende first quarter is not the best period because financial year no chakore dwe mara auchiel higa mokalo. Koro the first quarter ni okay period minyalo decide ni development no tim gik machalo kama. But recurrent nyaka dhi nyimi because ingeni samora mora ji nyaka chul msara joma tiyo jotijige kini gi bank loans manyaka malo bank bende rito gi ng'ato ka ng'ato nyaka take care of their own personal emoluments mar ng'ato manyaka ebedo o survive. Ok inyal wacho ni nikech pod itimo procurement mar development wachungu misara kik chul mondi ka warito ka projects bende chakore. Koro mane difference ma jowa nyaka understand ni misara nyaka chul. At the same time county governments magwa, and it's not unique to one county, ni gin gi wage bill ma is ballooning. Tiende niya jok mondiki ng'eny ma samoro iyudo ni pesa madonjo ok nyal remain ceiling moketi mar wage bill samoro bedo bypassed. Mano to en mistake ma samoro is historical mistakes, and ibiro yudo ni samoro some of these employees bende ne gin transitional authority employees moko are earning. Ibiro yudo a situation ma is very funny samoro in a county government. Ma samoro kata in ma in governor, you may not sustain. Ni a driver, nitie ma an. Ibiro in driver mara director. And samoro ma ingo the director himself. And it's not a unique situation. And many counties suffer the same problem. So regularization mar personal emoluments ema bro dwaro standardization. But this standardization does not mean you must lose jobs. Apart from the fact in every county there is some aspect of goes to workers, but the main thing is development first quarter, and the budget controller must be honest to themselves. The first quarter or the quarter